Jogi mami ngene sitori maduka kwa na gaga musta ko jitindo asikui atuka niso kidia ya aduka challenge gimoro ni ane karango momiyo winyo mulo sitima gi lwete tokto Ano to winyo mane mulo kare winyo gi lwete winyo nigi tiende nikech idwa mako dhoga aseneno ka ng'ang'a sitima ochwado motuo mano ochwade mana kod dhi opie sitima gi ume kata winyi sitima pie dong ni winjo kiwacho niya tem kata wetimori ni romantic nikeni ni neno gik moko ma wasunge timo nikeni donje gi lewi ni nango nikeni chieng' moro lewi ne moki tem lewi kata ka lweti moko tong' lweti ni we kanyo idhi wat kata mani accident moro tero wuoyo inferable dong mago ne waugo mbaka gi nyithi sikul moko koro Tango mitimo kaka wuon. Tango mitimo kaka mbetena. Mana kau vakeso nani vakeso. Tu manzi jamanyi bwana. Manzi mane? Mana uli go prech. Dongo bile ot sani ndi ot awe ot. Owacho ni? Odwaro ngo? Tao bo tao. Dongo tao. Okonyale tao. Tao bo tao wana leo. Ni ya thum matek. Mago bwana mago gik moko biketo da bwana maga tuwe ma joplod ainti dwaero ga koka enya kwani kinya winjo ga thum kata mane loton koko mane bwana dangi bedi gi wendo ka secha ke mondo mi ji uchikiti gi gik mo wacho gi wenda you must be con kida wuoyo gi wendo nade gi kimoro thum ka kimoro no idwa wuoyo gi wendo nade kimoro thum ka kimoro na wangi no tukiketo rege kasu rege dhi mbele nyocha winjo ni nitie ojende moko maonge tich area ka bwana ne gin kidonjo gi wendo bwana to gi record ang'o to gi record movements awe ni wacho ni record video video manade mana go dho ng'ato marach beni winjo kama ne jet liyo dugo gore gi tiche kare tiche gi mano dhi chwanyo gi tiche ni tiche ne nigi nyare moro ken nyathi wat ne mono ken ang'o nyako moro kanyo to koro kaka ne ng'acho biro train kacha to tiche nyaka ne dag gi nyako jomage tiche miwuoye ma wacho ni giwacho na guko ke class ni ande nigi ndika noise makers pile adhi ngiso jopunje staff room adonje kaka donjo ne staff room ni to jopunje wote ng'ama ne ndiki tok monitor lizard monitor mane school to kagone mbaka ya to kare makagone ngi mbaka mane aya koro ndiki oteri nyingi to odhi openji ni young man ngeni jopuonje nyaka luonge ni young man seche ma giwuondre ni giluongo boys ni young man ni koro ni mano igi owang kaso tinde miwinjo ka ng'ato daluonge ni boys mago to walo ipenja ni young man why are you making noise in class tangiso gi maber ni yajo thuru kama the way of my rest we wacho kisongo apimo ni mbaka ti wacho kisongo the way you are rest mageta ngoge akono gini ya ni kaka ana kaka familia makaka kane baba miya baba jonyuol na miya fees nongisa ni nyathina ero koro waineno ka wami mone odong te dhi somo go to somo matek nyathina somo matek mane gima pone chaka biro ne gi buge sikul na keto buge na somo mos koro ni somo ga matek to mane tabiro yuda kaso wacho ni na baru bwana mano adwa bwana wuyo matek sani sani dongi wuowa mafai to dong mano ne chon no gima timo ni chae manyisi ni kaka wajo ni gumusno ni goro mane bwana this is not fair it is not fair awijo ni nyiri chama fair nyiri mage ok nyiri mabiye zigine slip over tok mane fo apenji ni dwaro ne nyako fair to ingeno kodhi biro nyako moeri dong koi nyako moeri poi apoya kose penji ni in kanye titanga tanga ingeno biro mano ngaka nyiri limo gaji to awinjo ni rach ng'iyo ni police okonego bed ni bedo girlfriend ni kata boyfriend ni mano onge chi ni usiku mana ni ne gine patrol kamoro to neno ni mondo rao mosi idwa bida umosigo pengo gi police moko dong opengo godo nitie jomigogo kuita pinji gimoro kosedich okadich ipani yande
chieng' moro ka jok modai ni madho kong'o ok biro dwaka kende. Ato nyocha nyanya kong'o nikech nan gi bas. Bwana ni winjo. Tinde tidonje kong'o moper. Eh? Tindi mer. Awacho Kata ni kia teka nyicha winjo ka complain, nyicha winjo ko dhao. Adier. Hey. Apia teka mane wako godo mpaka chieng' moro embe na winjo no mero ngisa ni bwana onyulo. Adiera yie ni piny rundore bwana. Chieng' moro bwana piny luoro mera chieng' onyocha nan gi ang'ova kama bedo piny kama. Dwi alwora kama. Eno wako mpaka mwanyiero apimo ni niya. Awinjo niya. Ni ati ni chieng' moro joma madho kong'ogi ni biro chiewo komer. Ni ichiewo kata after 2 days yudo ka kong'o dagi wuok e wiyi. Pod ichiewo ke wang'. Bwana mano dang' ng'ato hinyre manade no bwana. Ni wang' 2 days. Mano ti madha ng'ono. Igombo duogo to iti neno ni mer kendi neni. Koro 2 days ni tibet kamoro ing'ok to ji ok dwa bet kada mana buti. Koro ing'ok to kichiemo. Dongi lewo chunyi ji. Ichama ng'oko ichamo njaro. Ichama ng'oma chunyi to lewi malichno. Kwani kong'o moko maketho ga nyaka appetite mar ng'ato. Kichiem. Pochenja nwa madho machan ang'o. Nini? Machan ang'o wa? Lakini bwana ite maki yudoga pesa bwana. Machan igolo pesa kanye bwana. Idwa na wagi kromo mera madu nyiro dugo kromo kacha mutwe wa malich makuni penjo wanyinge wa mag. Niche wangi niche ngiso unia. Niche ngiso unu chula asla. Ando niche chulo loan. Jogo melda go ko to ke mana lingo no kadwa ngiso nikech nangenu dhi maya madem. Kichalo ngama nigi pesa nade? Dungan na chulo asla to meda. So that is the true. Idung mane 2500 manari yeugo cha. Wow, mekaso wa malich ni dwe nini bwana kaso to wa mere kaso wanu wadwa cham ni wachanya kwa cham. Ingeni nagoli kanye. Chingno ni mer. Nan kanye? Dung nagoli kichana. Iriambo. Adung ni chana mboga mane joka lawi malich. Chana mboga ni tena ka ngomiero ka wacho ni bwana kurutu. Tongwe. Ni nyaka nyoche ni dhi nyon kudi ni Mombasa. Ni lal. Ni Kiswahili. Kiswahili moera. Hiluongo ni Kiswahili kisungu Kiswahili kufukuzwe. Isibi methali mewacho ni ya. Isibi methali mewacho ni ya. Ni umoja ni estate, utengano ni setbook. Jumage. Methali. Utimango. Wacho. Ni umoja ni estate, utengano ni setbook. Mano to wacho nango kamano. Todong umoja ni estate. Kwani kia umoja inako ikia. Umoja inako ang'eyo lakini methali wacho nango, methali to wacho nango. Methali achele mawiyo. Dong mano kono methali wuyo ge jo umoja. Methali achele mawiyo lengre mano bukore ni mtoto alekililia wembe mpe. Nyathi kaywago wembe timiye. Odwa lielo ka ng'oke kare idwa miye, odwa timo gango. Okay, mano okuwe wembe. Okuwe wembe mawembe. Dong nyathi samaro nyalo dwaro sila. Wembe ng'eni en sila. Magitima. Dong nyathi nyalo kata dwaro dhi school. To sila idhi. Dong mane wembe mobiro ng'ado godo piny. Kuru wana kuishi ini tapenji kwani nikiaga maana ya nje na maana ya ndani. Ya bwana kare dak Mombasa iga mane kusuni dak chon. Kusuni mudak Mombasa sani. Bwana kwani asebugo kai wa apenji baningi na chikala mwasiti ko dakika boro. Hapana we kelo Kiswahili mang'eny ka kuringi. Unawacho na bet ka 5 minutes but sawa. Huko bwana. Ngami siya sio mzuri. Ngami siya. Sasa mtu nakupigia story na alafu ndo wacha bwana, usinilete. I suppose the most usinilete. A teacher is better than a farmer. Simply because ango motimore. Because a farmer can farm a teacher and a teacher can teach a farmer. But a farmer can even teach people to farm. The go back mawigi yule mwenye kuchuchu. Ndio wadogo wangu majong. Ndio kikwaraji. Emo mio